samakare. Akeni kaka jo Red Cross akeni gino hinga mage musebedo kukadhe barriers masa moro mono ucholo tije magu kaka nego bedno utemo. Erokamano Sharon, barriers tong'eny, but Red Cross temo matek, watimo bottom up, ok mar government, but bottom up, watemo puonjo jopiny, kendo wachako gi jopiny mabedo affected. Part of our pool, mar volunteers gin community members. Watiyo machiegni gi community members, koro what train from the community level, mondo gin gihikre kigin, mondo ka midhiero timore, okochuno ni nyaka Red Cross ringi machop kacha, but nitiere jok machako reso ji. Koro kao kamano to nitiere midhiero mang'eny, kako se wachi gi jatelo mawan godo ka, mabende kojoina ka. Yore moko richo, accessibility becomes difficult, especially kan nitiere emergency, yudo ka kichopo, nyaka wuoth gi tiendu, kokudhi attend to the situation. To time, seche mwadeko ni, ngima lal, ngima gi time en gimoro achiel. Koro wayudo ka chandruok bedo mang'eny ka yore ok olos maber. Koro jok man gi responsibility bende monego kony jopiny moloso ndara. Olos ndara maber ma disaster friendly, ma kan accommodate. Kata ka miyo dwa nyuol gotieno, to koth bendo chwe. Wanyalo yudo kaka wanyalo kete gari mondo watim nang'o. Waring kode osiptal mondo kik walal ngima miyo gi ngima nyathi. Moro kendo wayudo ka challenges bedo. Samoro emergency motimore nigi magnitude maduong'. Floods obiro mang'eny, yudo ka Homabay omuoch, Busia omuoch, Siaya omuoch, Kisumu omuoch. To resources mawan godo bende limited. Ok wanya bedo present in all these places mondo wa assist. Koro ibro yudo kaka imobro duoko piny mahitaji waketo ni wang'iyo community mobedo at the highest risk. Koro wawacho ni we wachak gi Kisumu nikech Kisumu emoneno ka situation chalo kama. Koro moko ka yudo ka ibro kony later, but onego beni watimo gigi kamoro achiel wakonyo jopiny. Koro resources bende ntiere challenge. For Kenya Red Cross watimo ga appeal ne community. Most of our funding comes from the community. That is you, Sharon, and my friend mabende wan godoka, Geoffrey. Une the biggest donors mag Red Cross. Koro kumiwa gimoro to onge gimotero ne jopiny. Koro magi challenges manitie, and then wayudo ka jopiny bende ok respond maber. Samoro mi early warning chon, okoni ni wantiere gi 2 seasons of rain. Wan gi OND to wan gi MAM rains. MAM en March, April, May rain, and then OND wan gi October, November rain. Mabiro mwisho. Koro MAM rain yudo ka en longer rain. To wanyiso gini kodhni dwa chwe for a very long time. Koro nyaka waikre mondo wawuogi kuonde ma wadake mani piny machiegni gi aoche. Kendo machiegni gi nam, nikech nam nyalo ng'ogo pi to duogo oko kata aora nyalo pong' to timo ang'o? Kalo gi ngima dhano mantiere around. Koro jopiny bende response gi yudo ka jomoko ok respond. Girito nyaka koro oula chak ywerogi, koka ng'ato idho wi yien koni nang'o, amoke wi yien bigola. To gima ok wane ka timre maber, geng'o masira ber moloyo, nikech ngima kosedhi, oula koywero ng'ato dhigo. Kati ring migole kanyo kama oula otereno to selalo ngimane. Jopiny ema hinyore. Iyudo ka familia ema winjo malit nikech giwito ng'atgi. To ng'ani de winj wach mawuog chon. Tiyudo kata ka effect mar oula cha doko kos ngima motimore. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. To kanone wi mano kapok akayo matin Raymond. Bende ni loso kotende kod donations kata mana kaka jopiny nyalo chwalo chiwo maggi ne Red Cross. Akani gichiwo yo machal nade. Kasto bang' mana keni mar mondo mung'e gwenge makamagi masamoro midhiero nitiere. Akani uje tudorigi kaka Red Cross utudoru kata mana gi duonde makamage mar mondo mung'e kama masira nitiere, jok madwaro kony, jok mosemi konye kin mamoko. Erokamano, koro we achak gi kaka watudore gi jopiny. Wan gi networks wa. Red Cross nigi volunteers mang'eny maromo mana 200,000 countrywide. Koro volunteers gibedo spread kendo gidake community. Koro wayudo close information from them, gine maginyisowa gik matimore piny, to watrain gibende lony mopogore opogore. Koro kantie midhiero mora mora to waterogi.
wantiere gi team moro kendo mar responders miluongo ni RCAT, Red Cross Action Team. Koro Red Cross Action Team to gin team mwaoro kaponi masira otimore, to gin bende watrain gi e different counties. Ng'ato kuog from Kisumu to ringo dhi respond Homa Bay kuro bende ntiere ji. Mana kaponi masira obedo maduong' koka waoro jo Kisumu dhi konyo jo Homa Bay mondo tim ang'owa ogeng' masira no. Koro nitie kaka wan gi levels from county itself, defense, and then inter-county, and then kapono ingo counties to koro watere at the regional level, then watere wa escalate at the national level, and then obedo maber. Koro mane kaka watiyo, e kaka wayudo information, watudore gi government. Government is the main eye of disaster response. Koro mekwa gi gina mag kojolo. Wakonyore gi government, both national gi county government, mondo wageng' masira. Koro yudo kaka sani wa plan for November-October rains, madhi mbele ni, wabedo ga gi bura moro miluongo ni Western and Nyanza Humanitarian Hub. Koro the hub utingo different partners. It's led by government, one godo both national and county government. The county commissioner sits in the meeting, and the governor, Kisumu, chairs the meeting. And then one give partners kaka UNICEF, one give partners kaka World Vision, one give partners kaka Planning International, to Kenya Red Cross gi UNICEF take lead in terms of Red Cross providing technical support to gi UNICEF. And then the government ema koro lead. Koro kwasebedo e buragi, to magi kama make a decision kakwa dwa konyo during rainy season. Koro partners bende kelo resources magin godo together, to wang'iyo ni areas mage ma high be affected, to kanye mwachako go kaponi masira ni umuch. Kaduoge weche mag donation, Kenya Red Cross en humanitarian organization. Humanitarian organization en organization ma ok make profit. Wakonyo jopiny, wabedo gi jopiny wakati ma chandruok nitie, to kata wakati ma ntiere peace bende wapuonjo gi e yore mopogore kaka ginyalo rito ngimagi ne masira machalo kama. Koro one directly we are not funded gi government directly, but wayudo kony koa kuonde mopogore. Main donor marwa en community, en in Sharon gi Joffrey gi community mwadake. Koro ng'ato nyalo dedicate ni adwa golo pesa na moro matin monthly, taore kiti mar Red Cross to support disaster management. Moko bende wayudo kuom Red Cross madongo mose ikore oko kucho. Iyudo ka Norway Red Cross oronwa gimoro, iyudo ka German Red Cross bende o support wa. So iyudo ka Sisters Red Cross mabendo se grow oko kochacha. Wan gi Red Cross mang'eny moyawe countries mopogore. Gimbe ginyalo support. And then wan gi internal ways of also kaka wayudo gimoro matin. Kibeda member mar Red Cross, I subscribe as a member, to mano ichalo ng'amo chiwore mondo support Red Cross. Wayudo gimoro matin donje kiti. Ki train for first aid as a group, as an individual, mago wayudo kaka wakonyorego. Wan gi hospitality services bende in Nairobi, Boma Inn hotels in Eldoret and in Nairobi. When you sleep at Boma Hotel, you are supporting Red Cross directly. When you give us business, those are the things maduogo kendo mondo konjo piny. Wantiere gi ambulance services, the commercial department, mabende konyo, E+ department. Koro kikaw ambulance waitiyo godo, maybe on personal basis, transfer from hospital to hospital, only during time ma normal, maonge disaster, bende ikonyo Red Cross. Koro wan gi yore mopogore ma wachoko godo omenda matin, magi mwakete kiti mondo wakony go jopiny. Koro kik ng'ato we ni Red Cross nigi kamoro ma oyude pesa moro malong'o manyalo konyo. Koro magi ema samoro resources nyalo bedo matin, to wayudo ka we have to prioritize kamwa chakogo, so that wangi kama high risk to the low risk mondo wakony. Hope ni I explain mano maber ahinya Sharon. Kanyo wijore yo makare Raymond kidogo ni kama na inya nyakoro ngajong dake kodong'ariyo kapokoro mosang'wena mano marokinyi aparno kaka